Alwora mar Nam Lolwe. Kawuono wamenyo sigand rawera moro manochako hono rech ka en e tij andika ma koro nopidho rech e Nam Lolwe kendo uso rech kod omena e chirni ma Kajiado County. Lelin Ligo lero ni oonge luoro e ohand rech kata tok thegore kod tij andika. Ray Polo leronwa mathoth. Nam Lolwe en min mwandu. Mong'ere moloyo en rech, ma humbe lach en ngege. Nambni oseywayo jolupo mang'eny kod jopith rech. Achiel kuomgi en rawera ma jahigni 35 Lenin Ligoo ma pidho ngege e gogo manyasani ma dho ngere dendo ni fish cage. Higni 5 mokalo, Ligoo nogowo e dho wath ma Kungwe Uyawi e kar chung' od bura ma Bondo kod paro mar pidho rech. Nachako pith mar ngege higa mar 2017, koro adhi gi higa mar 5 kapod atimo pith mar ngege. Kipime gi lupo manyachon mane watiyo gi rimba kata dina, iyudo ka ywa dina samoro itiyo gi teko mang'eny ahinya, samoro ichiko rech to ya nono, but cages ing'e maber ni pidho rech 2000 kata rech 1000 iyudo ohala maber. Ligo osebedo ka tiyo kod mwandu ma oyud machiegni gi dho nam e loso gige pidho rech. Onyiewo nyithi rech kuom jal moro Usenge kendo othoro miyo reye ochong'a kod mok arega. Kata kamano, olero pek ma samoro thiro pith mar rech ei nam. Chako tek nikech nyaka ibed gi pesa moro maber. Nyaka ibed gi gimoro 160,000 kidwa chako. Nyaka ing'e kaka idwa yudo chiemo. Nyaka ibed gi horuok nyaka dweche moko 5 kapok ichako gologi. Lenin Ligoho nigi cages 7 ka cage ka cage opidho e rech madirom 4,000. Rech matindo maywayo kind gram 200 kod gram 300 e ratil nyalo kawo dweche 4 kata 5 kapok ogolgi. Rech madongo to kawo thuolo madirom dweche 9. Pidho rech dwaro horuok. Kinde machien jopith rech moko ne oyudo lal tok ka chilo nowiyo monego rechgi e dho wedhe moko e Nam Lolwe. Omiyo jopith rech geno chike makare mabiro konyo e rito alwora mar nam. Kik wahiny nam, nikech kwahinyo nam to kata rejwa mwaketo e cages go ok bi konyowa nikech gibo tho gi te. Gima kendo aluoro ahinya en ga gima waluongo koni ni ford kata water hyacinth. Water hyacinth kobiro to chances mag wito cages go kata wito rech ni malo. Lenin Ligoho kayo ga rech 300 juma ka juma. Bang' keyo, iluoko rech maler kendo ipangogi e baraf kapok oketgi e bas mochomo boma ma Nairobi. Bang'e to Ligoho romo ne reye kendo oterogi nyaka e kar ohande ma Olosirkon mong'ere gi nying mar Twala ei Kajiado County. Ng'enyne auso rech ma from grams 200 nyaka grams 500, mage ma ji ohero ahinya, but nitiere customers na moko be mohero madongo. Rechgo e mbaka ma joma ong'eyo mitgi jagoyo e seche mag migago. Moko nyiewo rech manumu kata mosewang' ma gidhi tedo e miechgi. Kae ema ng'iewe ga rech nikech gin rech moa dala, moa e nam original. King'iewo kamoro tiyudo mix to onge ng'ama ng'isi adieri, rech ma China be ng'eny e market. Koro kae ema ng'iewe. Gin gi rech mamit fresh right from home. Joma oikore ne otonje bende dolo kuon ka gilolo fuoni rech maonge luoro. Kwa ujumla mimi nilianza kupenda samaki wakati Reni aliweka samaki hapa. So mimi sikuwa mkulaji wa samaki. Zamani nilikuwa nasikia samaki iko na, iko na shida kidogo. Lakini hapa samaki iko clean, ni fresh from the lake. So tunapenda hiyo. Okelnwa ga rech mamit moloyo rech mane area kae. Emomiyo wahero kae, ka mwachieme kendo wakawo moko watere ot mwatedo. Jochiemo puoyo gago, kata kamano pith mar ohand rech to twenyo tek kaka Lenin lero. Ka en piny Masai, Masai ohero ring'o. Koro ng'ama chamo rech niyudo ka tin. As ji be ok trust ahinya ni ibiro ichako ohala mar rech. As ng'eny ji wacho ni ok aonge kido mar jaluo ahinya. Koro ne giwacho ni ng'ani ok chal jaluo, ng'ani ok nyal bedo ni miyowa rech maber. Koro mano ne shida, but odhi machako ng'iyo gi ji kae, amako osiep go nagi man kae gi introduce kuom jomoko. Sani Masai go chamo rech, gichamo nyaka omena. Kapo nono ni wan gi orders mar Rongai, to koro achiewo, kaseloso nyithindo to kowo nyithindo skul, dhi idho mtoka, an adong' kawang'o orders mayudogo. Koro sama odhi Rongai to an abiro tiyo Twala koni, nikech wantiere gi outlet moro Ole Kasasi. Ohala mantiere kae Kang'iyo gi salary manayudo, yudo ka mae ber moloyo salary tij andika. As tij andika be ok rach, but gima nyalo nyiso joma tindo, kik waluor timo ohala. Mano e jip ma Lenin Ligo chiwo ne rowere ka omedo ni tiyo kanyakla e ohala kelo ber moloyo. Ray Polo, Ramogi TV.